moko ngima ng'ato wanyalo timo nang'o mondo mi wane ni ji duto te oyudo chanjo kaka dwarore wayud kwanda tamalo 100 ok kwanda tamalo 90 gi wiye. Gima ng'eni wasatemo kaka jo Kenya, sirikal be osatemo matek, emomiyo sirikal ondiko nyaka jogi mwaluongo ni CHVs, kata ibo yudo ka nitiere services ma sirikal temo ting'o mondo mi oter kuchocho kuma jok mantiere mabor go osiptal ok nya chopo mondo mi oter negi services go mwaluongo kata nani outreach. Mar ariyo, sirikal osatemo mondo mi wabed gi yedhegi e saa mowinjore, yedhe mowinjore ma wanyalo bedo ni wayudo gi sama owinjore. Koluwore korka pesa, daher mana jiwo ji nikech ngima en gima duong'. Watemuru matek mondo mi wayud thieth mawinjore. Erokamano ahinya. Adwani mondo mi koro ipimnwa nikech niwacho ni en gino mikete del, okonyo gero rateke mag del ka tuoche obiro koro kika dendwa yud ka yomyom koro dendwa ogore kod tuochegi. Otiyo nang'o seche mosekete del? Thothne chanjo tiyoga nang'o kuom nyithindo kata kuom jomadongo, kidenyo mopogore opogore mag chanjo kaka niwacho mamoko ma ka ji dhi oko, travel vaccines, chanjo mag jomadongo kaka mag malaria ma bende inyalo mi jomadongo kod mago. Koro chanjo ni samosa chuoi no, mana kaka wawacho, kosa chuoi, omiyo roteke mag dendi kata wacho ni immunity ni, golo gigo mwaluongo ni antibodies, madhi gore gi tuo mokete dendi ni ma en yor chanjo ni. Koro samotimo mano tiyudo ka del ng'eyo ni onego bedni agora gi tuo moketna ni. Koro samotimo mano togerore, omedo bedo motegno, koro ong'eyo kendo kete pache ni gima kama ka chieng' moro maka to nego bed natimra nade agora kode. Ochal kidieny mar tuocha emokete del matin koro buogo del kato del chapni mondo chak gore gi tuoni. Koro ka chieng' moro biro to del ong'eyo ni gima kama nasagora godo. Koro iyudo koseikore maber koro miyo ok oketi piny. Mane momiyo ng'ano ma pok oyudo chanjo gi ng'ano mosayudo chanjo ka tuoni omako ji ariyogi, ibo yudo ka ng'ama nosayudo chanjo cha ok obi keto piny, to machielo manosayudo chanjo cha kendo ibo yudo koketo piny. Mana kaka ranyisi mane wan godo e tuo mar COVID ma be pod wagore godo, apani jo piny osaneno ber mar chanjo nikech nyaka ne chanjo no donji wayudo ka tuo mar COVID ni otimore nade odok piny kendo ko hiny ji ahinya kaka manokuongo donjo. Kamacho piny daher mondo wang'e ne tuoche mathoth ne imiyo ne ji chanjo nikech wantiere kod tuoche mang'eny to giduto te imiyo ne ng'ato chanjo. Thoth ne gin tuoche kaka mage ma ikeloga imiyoga chanjo mondo mi tuoche gi kik nyor kata kik hiny oganda. Tuoche ma wan godo gi wantie gi kaka TB, wantiere gi hepatitis A and B, wantiere gi tuo mar ang'iew ma kata waluongo ni measles, wantiere gi tuo mar tetanus, wantiere gi yellow fever, meningitis be nitiere, malaria nitiere nyaka pneumonia. Gi polio kachiel. Manyiso ni nitiere tuoche mamoko gi tok nyal tero oganda matek ahinya nikech moko to kwakwano ka tuoche to wang'eny godo mokalo kaka oganda dhano. Tuoche wang'eny godo mokalo kuom ranyisi wantiere kod tuo mar ahonda, wantiere kod tuoche kaka tuoche mopogore opogore mathoth ne ok chiw chanjo. Nong'i moyud ni ma ikwanonwa gi ema nyalo nego ng'ato mapiyo piyo koso. Oyo en mana ni ma wawacho gi magi inyal geng' e yor mar chiwo chanjo mopogre gi mamoko go ma ok wakwano. Mago to iyudo ka ok nyal geng' gi e yor chanjo, yes, lakini luwore gi kaka ngima mwadago mwawacho kata nani lifestyle kaka wadak ema kelo gi. Wang'e ni seche ma onego beni koro imiyo ng'ato chanjo, bed nyathi obed ng'at maduong', gin kidenje mage bang' thuolo marom nade to gin chanjo mage? Erokamano. Mana kaka nawacho ni nyathi kosanyuol to gi sechego nitiere chanjo monego bed ni oyudo. Samonyuol nyathino onego bed ni oyudo polio kaachiel kod BCG. Mano seche monyuol nyathino. Tok wige 6 ang' nwalu nyathini, wado chak wamiye polio kaachiel kod pentavalent, mano achiel kuom yedhe moyudo, pneumonia gi moro mwaluongo ni rotavirus. Rotavirus ma en tuo mamiyo nyithindo bedo kod diep.
koro ogeng'o diep mamako nyithindo. Yedhe mewachiwo e wige 6 gi pod waboluwo nyathini nyaka wige 10. Wige 10 boyudo yedhe achiel go, mano polio, mawacho ni second doses mar polio, mar pentavalent, pneumonia kachiel kod rotavirus. Kapod wadhi mbele, wige 14, nyathini pod boyudo mana chanjo mewachiwo mokwongo go e wik mar 6, e wik mar 10 kendo wachiwe e wik mar 14. E wik mar 14 ka pod wabochiwo mana polio, wabochiwo chanjo mar pneumonia, pentavalent gi rotavirus kachiel kod chanjo mar polio michuoyo. Mano sindene ma nyathini boyudo e wige mar 14. Kwatiekre gi nyathini e wige mar 14, pod waboluwe nyaka dweche 6. E dweche 6 ka wantiere gi vitamin A, ma wamiyo nyathini vitamin A mondo miyo konye boost immunity ne kata gero roteke mag dende. Vitamin A be konyo nyaka e wang', koro miyo nyathi ok bed gi shida mag wang'. Dwe mar 6 kae wang'eyo ni malaria nokel. Wantie gi malaria vaccine be wachako miyo nyathi. Dwe mar 7 pod waluwo nyathini, ok wawe gi kanyo. E dwe mar 7 ka pod wadhi miyo nyathini vitamin, pod wadhi miyo nyathini malaria vaccine. Kachiel kwa pime kilone wang'e kaka nyathini dhi. Dwe mar 9 pod waluwo nyathi, pok waol. To mae momiyo minewa temo jiwo minewa ang'e ni wuoth bor, lakini onego bedni tem wadhiye e stage step ka step watero godo nyathi e chanjo. E dwe mar 9 kae nyathini waimiyo measles. Mano ne wacho ni chanjo mar tuo mar ang'iew, wamiye measles mokwongo oyudo, kachiel kod malaria, chanjo mar malaria matiende ni ma dose mar 3. Dwe mar 10 nowacho ni nitiere yedhe moko mwaluongo gani private vaccines kata travel vaccines. Giyudore to nyadi ng'eny gionge e schedule ma jo Kenya, lakini gin gik mantiere kaluwore gi kuma ng'ato dake, gi kuma oyudore gi sechego onyalo yudo. E dwe mar 10 kae nyathi nyalo yudo, kwadok chien matin, e dwe mar 9 nyathi nyalo yudo yellow fever. Ma yellow fever ni wang'e ni ng'enyne oyudore Rift Valley. Mibo yudo ka nyithindo mantie Rift Valley ichuogi yellow fever ka gin dweche 9. To kuonde mamoko ma Kenya tibo yudo ka yadhni onge. Koro emomiyo nawacho ni luwore gi kuma ng'ato dake gi sechego nitiere yedhe ma onyalo yudo chanjo gi. E dwe mar 10 kopo ni nyalo gombo mondo mi nyathini oyud chanjo mar meningitis, be nitiere onyalo yudo. Nyathini pod waluwo nyaka higa achiel pod wabomiyo vitamin A. Hapa ni mamake higa achiel kanyo nikech wasechako chaka seche monyuole dweche 6 tok jumbe ka jumbe titere nyaka koro wachopo higa achiel. Wakauyo ka waduogo to wadhi nyime en penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel ka achiel kowuok e boma maduong' mar Kisumo. Wang'iyo chanjo kod ber mar chanjo. Ka waduogo to wadhi ng'iyo ni tok higa achiel chanjo mage monego bed ni miyo nyithindo. Unapanga kufanya nini do? Mimi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mukaya, I'm so grateful to you sasa. I love how excited so you grateful. are. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home tujipanga with. Ini ya Nyambura, ini ya Asanti, Nyambu. asanti. This is yours. Asanti sana. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro.
KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Drop out, Alusa, don't be a drop out. Do your bad grades, rolling on the high grade, and I'm thinking it's a mistake, calling me a disgrace. And to download A Students as your Skiza tune, dial *811 *277 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen is the home of all artists. Love. Don't you know my gift is priceless? Kurunyisa in kadi mane mo murika. Sasa kiwinj gima wacho ni. Odiochieng' mar nyasi jini gi wuoyino ne giringo ba gilal. Gin giherore to gidwari warus. Oromo jatelo sanzu oromo. Tukende na nambani. Emasiko ko ni wa madoli simu sakasa. Tungo de chingura mura ma madoli se ko nambani. Hello. Dana maka urshil gil. Millionaire. Toro na smiley achiel kende, param doko ne smiley ariyo dichiel, to param kendo dok gone dole ariyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu wang'yo ber mar chanjo kawuono wantiere twagni kowuok e boma maduong' mar Kisumo kendo wamor mokalo ni wang'yo ber mar chanjo kidienje mag chanjo ma wantiere godo pacho kae to gima chanjo time del waseng'iyo kacha bende kaka chanjo tiyo ma bende oleronwa maber mokalo ni odonjo e del to tugo del mondo mi ponono ni tuo aina kata kidieny mokete dendi no odgore kuomi to dendi bro yudo kaka nyalo gore kode mapiyo piyo. Ne wantiere higa achiel mar miyo nyathi chanjo seche ma nyathi osechopo higa achiel kidienje mage mag chanjo monego bed ni miye timiye e yor mane nikech ibo pimonwa bende ni en chanjo makama atipime e yo makama giduto te ichwo gi sindan koso giduto te ichiwo gi nang'o. Erokamano. Chanjo ng'enyne ichwo gi sindan gite kopogore gi mana wacho chien kuchocho rotavirus gi polio emichiwe dhok modong' gi gin sindene gite. Nwachopo higa achiel ka mana kaka nawacho chien kik mine waol tero nyithindo wa e klinik wuoth nyalo bedo mabor lakini en gima nigi mwandu nikech gimwang'eyo maduong' ngima en mwandu. Nwachopo higa achiel kanyo higa achiel ka wadhi miyo nyathini vitamin A wadhi miye wantiere gi chanjo mar kolera mana kaka nwawacho nitiere chanjo mwaluongo ni private vaccines mok yudre e schedule no mar Kenya lakini gintiere to ng'enyne iyudo gi e private facilities ka achiel inya yudo gi karwa kae. Mana kaka nawacho no wantiere gi higa achiel ni wamiyo nyathino chanjo mar kolera ni be ichiwe dhot chien kun wadwa bedo gi outbreak mar kolera manentiere outbreak no. Vitamin A pod wadhi godo mbele e higa achiel ni kopo ni dwa tiyo gi yedhe mowacho ni mag private vaccines gi wantiere nyaka gi chanjo mar chickenpox. Kigombo ni mondo mi nyathini oyudi inyalo yude mana kaka wacho gi ni giyudore karwa ka gite. Nyathini pod waluwo nyaka dweche 15. Nowacho chien kuchocho ni dwe mar 10 kigombo ni mondo mi nyathini oyudi chanjo mar meningitis e dwe mar 15 ochako yudo booster dose. Mano medo konyo dende mondo mi omed bedo motegno. Kwa dweche 15 wadhi dweche 18. Dweche 18 kae pod wadwa miyo nyathiwa ni measles mar 2. Mateni measles mar 2 ni waluonge ni booster dose. Koyudo measles mar 2 obochako yudo kendo vitamin A to wadhi chako ne kendo nyaka yadh njofni.
Toka dweche 15 wantiere wasechopo dweche 15 higa mar 2. Manyiso ni nyathi miyo chanjo nyaka chop marom nade? Nyathini onego beni waluwo kaber nyaka higni 5. Matiende ni chanjo mogik moyudo mar en 2. Mano kuma otieke chanjo ne mogik mar malaria. Malaria kaka waneno en gi sindene 4. Koro samo chopo 2 ni oyudo chanjo ne mogik mar malaria. Koro dweche modongi kochopi 2 tok dweche 6 ka dweche 6 nyaka 5 nyathini onego beni yudo vitamin A to yudo nyadhi njofni. Igni 9 nyaka 14 bende na ipimo no kachani wantiere kod kidenye mamoko mag chanjo HPV kamano HPV ni ten chanjo matimao. Erokamano. HPV nodonjo machiegni around 2019 ma sirikal osatemo matek mondo mi omi nyithindo manyiri chakre higa 9 kadhi mbele nyaka higa 14. HPV ni en chanjo wacho ni human papilloma virus. En chanjo minyi chiwo ne nyithindo manyiri mondo mi ogeng'negi yudo tuo mar cervical cancer. Wantiere kod chanjo mamoko mabende miyo joma dongo nipimonwa kacha wantiere kod chanjo mamoko mabende kapono ni ng'ato dwa dhi pinje maoko tinyalo miye mondo mi dende kigam tuoche ma samoro ng'eny e gwengego mana kaka nipimonwa ni nitiere jomoko ma imiyo chanjo to jomoko ok mi kotenore kod area ma gintiere. Kaka tuo mar malaria ong'eny e gwengewa mag Nyanza ka tene ni oganda duto mantiere area ni ber ka yudo chanjo mar malaria. Erokamano mokalo. Thothne ji wachoga ni chanjo nitiere kod chandruoge mopogore opogore kendo kaka nipimonwa nitiere kod atamalo 8 kod atamalo 9 moro ok chanjo gigo ka giwinjo e weche mag chanjo. Chanjo gi inyalo nyiso oganda ni gin safe kendo ng'ato kik luor dhi mondo mi okaw chanjo. Opimo moyud ni gibeyo omiyo to ma ng'ato nyalo bedo godo nyalo wacho ang'o? Erokamano. Chanjo ber. Mano e gima duong' manyalo wacho nikech kapok gichopo kuom dhano ibo yudo ka nitiere pimo kata samitimo research cha ipimo gi kuom le mo neni giber dhano nyalo tiyo godo to gima duong' be sirikal kapok okelo kata na chanjo mondo mi bedo kod rachne. Chanjo kata doko nitiere kod ber mang'eny mokalo bende nitiere rach moko kata side effects mag chanjo? Nitiere. Koro gigo mwacho ni side effects magi gik minyalo neno sama osachuoi chanjo. Mokwongo inyalo bedo gi del mahore, rem kumochuo sindan no. Kumochuo sindan inya yudo ka nyalo bedo ni okuot kata okwar. Joma moko nyalo bedo ni iyudo ka nigi rashes kata funde maremo. To seche ma ng'ato neno side effects kata ng'ato neno ranyisi ma kamago ahinya kuom nyithindo seche motere ka nyathi e chanjo nyathi duogo ga ka ywak matek mokalo kendo nyathi onge ga gi kwe kata matin. Kaka janyuol onego bed ni timo nang'o seche ma ineno gigi katimore kuom nyathi? Mana kaka nawacho ni magi gik ma wa expect ni onego bed ni timore to gima nyanyiso jonyuol ni kik mano monitero nyathi mondo mi oyud chanjo to kik mano mi ipanik nikech magi gin ibo yudo ka kata ka gitimore gin gigo mwanyalo geng'o. Mokwongo kata koponi nyathi of course nyathi mochuo samochuo sindan owinjo rem ang' no ywagi odhi ywak lakini waneno mana kaka hoyo nyathini. Machielo koponi entiere gi del mahore inyalo mana rwako ne lewni moko mayot mondo mi lietno kik medre. Wanyalo chiwo yadh rem lakini mae en tok seche 2-3 tok osachwe sindan nikech gima ng'eyo jonyuol nyadi ng'eny kapok okelo nyathi e chanjo okwongo miye yadh rem ni mondo mi kik ang' owinj rem. Daher nyiso ni ok owinjore to ok onego bed ni chiwo yadh rem no immediately kosachwe nyathi nikech sama del nyathi hore cha matiende ni mane ranyisi ni dende temo fight tuo moketne no mamiyo koro ogolo roteke mag del go kata immunity maber masami miye yath chatit isuppress del mar loso immunity no. Koro daher nyiso jonyuol ni sami neno ka nyathi nigi liet no wamany yore mana kaka nawacho ni nyalo rwako ne law mayot kata nyalo golo ne law mondo mi kik obed gi liet no.
Apa ni mano en point ma oganda onego winj maber mokalo ni seche ma itero nyathi mondo mi omiye chanjo, seche moywak no, seche ma ineno ka dende chwakore no, kik item duoko del chwakruok no piny nikech mano eka gero rateke mag del. Seche misa press no chanjo no ok dhi tiyo kaka dwarore to ok en gima ber mokalo. Omiyo iwacho ni inyalo mana rwako ne lewni mayot kod ang'o kendo minyalo timo mondo mi ywak kachiel nikech in kaka janyuol seche ma nyathi ywak thothne waneno ga pek mokalo. Samo ywak no inyalo temo mondo mi imiye thuno, gima ng'eyo ni thuno temo hoyo ga nyithindo e yore mang'eny. Ero kamano ahinya. Seche ma chanjo osekete del, gigi biro timore manyiso ni rateke mag del ka tiyo kata iloso daher mondo wang'ane kopogore kod side effects mag chanjo, wang'ane bende kaka wang'ane bende ka ponono ni e kidienje mag chanjo mimiyowa mang'eny gi nitiere moko minyalo chiw dichiel, imiye moingo chanjo achiel gin chanjo ariyo kata adek dichiel, koso en ga ena kaka opimeno kamano. Mana kaka ne wang'iyo chien kuchocho ka nyathiwa ni osanyuol, yore kaka ne waluwe, nitiere chanjo michiwo mopogre gachiel. Magi gin chanjo kaka rotavirus, mwaneno ni ichiwo gi nyadidek, wantiere kod polio michiwo nyading'wen, pentavalent kachiel kod pneumonia waneno ni nyathini ichiwe wige 6, wige 10 gi wige 14. Koro nitiere chanjo mopogore opogore ma wacho ni nyaka nyathi yud booster dose mana kaka ne waneno chien kuro. Ponono ni nitiere kod nyathi mano mana ranyisi, nitiere kod nyathi idhi e gwenge kaka mag Rift Valley, tiwuok e gwenge mag Nyanza. Nitiere moko ni wacho ni nitiere chanjo moko michiwo Nyanza to chiwo Rift Valley, moko chiwo Rift Valley to chiwo koni. Koro ka nitiere kod nyathi osemiye chanjo makoni kidok kode kocha onego beni miye chanjo makocha bende koso onego beni iweya weya ni koro samoro rateke ni mag del bro yudo kosejiwore motegno maber. Kaber to onego beni miye chanjo kapok idhi koma tuo makamano ng'enyie. Mane momiyo iyudo ka jok madhi e pinje maoko giyudo chanjo gi kapok gidhi e pinje maoko. Koro kaber to mondo mi oyudi. Wang'ene mag pinje maoko gin kaka mage? Koro chanjo ma ng'ato nyalo yudo mang'eny ne ikwayo sama ng'ato dhi e pinje maoko gi. Wantiere gi chanjo kaka mar yellow fever. Yellow fever nyading'eny wang'enye en chanjo michiwo nyadichiel e ngima dhano te. Koro magi achiel kuom chanjo michiwo mana dichiel e ngimani. Mopogre gi mano wantiere gi chanjo mar flu, mana kata wabowacho ni chanjo mar homa be nitiere. Wantiere kod chanjo mar TB ibo yudo, lakini mano no omi nyathi kapod en nyathi. Wantiere kod chanjo mar kolera. Ibo yudo ka inyal dwar mondo mi ng'ato yud chanjo ni kapoko okalo odhi e pinje maoko. Kaachiel kod typhoid kata na chicken pox. E dweche matin mokalo ne waneno ka wang'eny mokalo kod midhusi mar kolera pachoka to ok ang'eyo ka bende ne wanyiso oganda wa mathoth mondo mi odhi okaw chanjo mar kolera. Ok wang'eyo kiyudogi e siptande mag ji giwegi kaka kama wantiere ni kata e siptande mag piny owacho chanjo ni ne nyithindo kaachiel kod joma dongo. Kanye kuma nyalo wacho ni gikarwa kato nwatemo nyiso jotuo wa mabiro mondo mi oyud chanjo ni kaber. To ng'enyne gima nwatemo nyiso jopiny kata gima sirikal ne temo nyiso jopiny ni mondo mi wang'i ler, nikech wang'e ni tuo mar kolera ng'enyne en mana kaka ikelo gi kaka wadak gi hygiene level wa. Emomiyo nwatemo encourage oganda mondo mi oluok lwetgi nyading'eny, oti gi pi maler, kendo ng'enyne ni kuma wadhiye oko cha kata chochewa ma wan godogo ka be giwinjore ka gin e standard mowinjore. Manyiso nitiere tuoche moko ma wan wawegi wanyalo geng'o. Koro wanyalo geng'o to wageng', kik warit ni nyaka wayud chanjo. Kata wayudo chanjo to watema mondo mi wageng'gi. Niwe wang'iyo chanjo mopogore opogore kaka mag tetanus, mag TB, mag polio. Mago to onge kaka wanyalo geng'o kaka oganda. Mago to nyaka wayuda chanjo. Nyaka to wayuda chanjo. Ng'enyne tetanus wanyalo geng'o kaluwore gi ler. Matiende wang'e ni tetanus donje dendwa kopo ni wayudo kidonda. Koro sasa wayudo kidonda, daher jiwo ji mondo idhi osiptal, ibo chuoyi yath mar tetanus kae mondo mi waluok kidonda ni bobed maber. Tetanus achiel be nyithindo nyalo yude. Mana kaka chon waneno nyathi konyuol yudo kotwe pend nyathi kata nagi tol katika
buru mar agulu ni emikete e pend nyathi mondo mi ochangi. Magi gik moko nego beni watimo. Emomiyo wanyiso minewa mondo mi onyuol osiptal kuma ber ma nyathi boyudo services maber. Ma titi be moko mwatimo mabende nyalo keto wa thuolo mamalo mar gamo tuoche to kata doko ni chanjo nyalo gengo gi to nitie gik manyalo timo kaka dhi nyuol e osiptal. Thothne ne wamulo kata weche mag infrastructure kata yore mag apaya mag wuoth na winjo kimulo kata ni samoro ginyalo bedo matek kata marach. Pono ni gato nitie kama yorach. Samoro koth chwe sani kaka samoro koth chwe e gwenge wa mag Nyanza ka itimo nango sa osechopo. Ere kaka inyalo konyori mondo mi inyuol nyathini kama kare sama kare oyud chanjo makare. Ang'eni ma to nyalo bedo matek, lakini sama wadhi e klinik cha watemoga puonjo joma mine mondo mi ihikri. Ka en yor pesa, wacho ni chak kano pesa ni matin mondo mi ka chieng' no chopo, odiochieng' ma sa osechopo no, yudo ka intiere gi gimoro agulu, koro kibed ni ionge gi pesa no. Mar ariyo wang'a yoni, ka ber, kopo ni neno ni in mabor ahinya go osiptal. Kasa ochiegni chopo, wan gadieri ni wantiere gi wede kuonde mopogore, inyalo temo kata na dak gi watni moro mondo mi sano kochopo, tikonyri kumoro maber. Winjo klero kata ni seche ma nyathi omi chanjo to konego beni doko liet mar del chien to nitiere seche kata ka sa osekalo marom nan to koro nyalo miye yedhe manyalo kweyo ne rem kod gik makamago. Yedhe gi nyaka mi ng'ama mi osiptal koso ng'ama miyo nyalo dhi to nyiewa e od thieth kende mondo mi oritre godo ka ponono ni liet obaro nyathi ndasi to miyo gi nyathi. Oyo yedhe gi inyalo yudo gi osiptal kata inyalo nyiewo e chemist ma in godo machiegni to bana kopo ni isadhi ir daktari monyisi ni gin yedhe makare kata mowinjore. Gin yedhe makare kata mowinjore. Waka oyueyo ka waduogo to wadhi nyime en pej laktar biro ni achiel kachiel kokale RamogiTV ngima en mwandu wang'yo kata ber mar chanjo. Iwinjo kata ni kapo nono ni nyathi omi chanjo kikitem duoko liet mar dende chien ni ino wuon kori ng'eyo moingo laktar. Olero nwa kata kaka en jalo nye weche mag chanjo gi ni mano nyiso ni koro chanjo osetugo rateke mag del kendo rateke mag del ikore ne kido ni tuono. Ka waduogo to wadhi nyime. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu ongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. We are concluding negotiations with another 8 countries on export of labor, and the National Youth Service is going to be the central organization for pre-deployment training. Pinyo wacho sigotio kod kar tiegruok mar NYS mondo telne chenro mag tero jolweny tich e pinje maoko e bwo chenro mar arieya mar bero ngima rowere mag NYS. It is the responsibility of the government to create jobs in the country, not to look for jobs outside. When you have a whole president running out there and looking for jobs for people here, something is terribly wrong. Raila Odinga oseo chenro mar pinyo wacho mar golo jolony ma pacho ka kendo tero gi tiyo e pinje maoko. Niente jamawala nana no rengo ija ne India. Nyaki penji ni orengo no the India no the Omango. And I know what I'm doing. Kendo the party leader mara unge what I am doing.
Gavana Masia James Orengo oseyo jogo makwedo wuodhe e piny India kowacho ni wuodhno en mar manyo dongruok mar kaunti ma Siaya. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha weche mag chanjo, ber mar chanjo, chanjo ma nyithindo nyalo yudo nyaka joma dongo, chanjo ma ginyalo yudo. Iwinjo ka jalony mar opimonwa kacha gigo ma chanjo timo e del to kod gigo monego bed ni timo seche ma omi nyathi chanjo. Gi kidieny ma wadonje ni wadwani mondo mi wadonje okang' machielo ka bende watudo chanjo ma nyithindo yudo kata joma dongo yudo kod gik mopogore opogore. Nikech yudo ga ni gigi thoro ga wuotho kanyakla. Adwani wang'e ne tudruok mar chanjo kod autism. Tudruok mane mantiere e chanjo ma imiyo nyithindo kod autism ma bende nitie mathoro mako nyithindo. Samoro nyalo muono matini autism en ang'o koka watud ariyo gi? Autism kwang'eyo ni en, anyalo wacho ni en ng'ol minyuolo godo nyathi kaluwore gi lack of development. Sama nyathi nitiere e ich, iyudo ka development okotimore maber. Koro ibo yudo ka nyathini obedo gi shida e yor wuoyo kata riwruok gi ji. Tudruok mane ma inyalo kete kind chanjo kod autism kata ng'ol ma samoro inyuolo ga godo nyithindo? Ok anyal wacho ni nitiere tudruok kind chanjo gi autism nikech mana kaka wawacho ni autism chakore ka nyathi nitiere e ich. To chanjo ichiwo ka nyathi osanyuol. Koro onge tudruok kuma giyudore. To joma mine mapek kata joma mine machano bedo mapek be nitiere kidienje mag chanjo ma samoro inyalo migi kata monego bed ni imiyogi? Mine mapek kata mine madwa bedo mapek? Nitiere chanjo ma ichiwo sama miyo pek kata sama udwa bedo mapek. Gima wang'eyo chien kucho nwawacho ni vaccines gi kata chanjo gi gin gima safe kendo ok en gima hinyo dhano. Koro kaachiel gi chanjo mewacho ni ng'ama miyo nyalo yudo, wang'eyo chanjo mar tetanus. Wasemulo kacha ni autism kod chanjo onge kama girome, onge kama giwinjore nikech autism en gino kata ng'ol mamako nyathi seche ma pod entiere ich mapok owuok oko. Chanjo timiyo nyathi seche mosewuok oko, seche mosenyuole. Ang'o momiyo nyathi nyalo bedo kod autism? Nikech ne wasekele ka koro adwani mondo monyisa ne joma mine matin nono gima nyalo kelo autism kuom nyithindo kod kaka ginyalo geng'e mondo mi kik nyuol nyithindo kod ng'ol gi. Nikech adwani mondo mi nyithindo bed kod ngima makare, ngima en mwandu, to mane gima achiel kuom gigo ma utimo mar miyo nyithindo ngima makare kod joma dongo. Mana kaka wang'eyo ni sama miyo poko pango kata na be yudo nyathini, onego bed ni oritore e yo makare. Ritruok ni en kaachiel gi ng'iyo gimichamo. Nitiere yedhe monego bed ni muonyo kopo ni poki mako ich. Koro mana kaka wacho ni gik michamogo contribute sana gi nyathi ma gi health mar nyathi gi development mar nyathi ma ibo bedo godo. Koro nego en gima onego bed ni wapango. Nyadi ng'eny wan wakaw ni ich en gima maka lakini odonga en gima normal. Ok en gima normal. Onego bed ni wapango ne iiko dendi, iyudo chiemo maber, dendi oikore mar rito dhano machielo mabodonge ino. Kato nitiere gik moko mabende ok onego bed ni timo nikech gini wang'iyo ngima nyathini seche ma pod entiere ich, seche mosewuok e ich, emomiyo kosewuok e ich to pod waluwe gi chanjo nyaka chop higni 15 mobed ng'at mang'ongo pod waluwe gi kidienje mamoko mag chanjo. Kod gigo ma ng'ama miyo mapek ok onego bed ni timo gin kaka nyadi ng'eny mana kaka ne wawacho wach gik michamo. Nitiere gigo ma ok onego bed ni itimo. Kiyudo ng'ama miyo madwa madho ndawa, ng'ama miyo madwa madho kong'o, ibo yudo ka gigi te interfere gi uptake mag nutrients e dendwa. Sami madho kata iwa madho kong'o ni, ibo yudo ka ok ichiem maber, yedhe momika ok itimri nade, ok imuony. Koro magi e gigo makelo shida moko mwayudo kata ng'ol moko minyuolo godo nyithindo ni. Machielo daher nyiso joma mine kata mine mapek ni sama imako ichno, teme mondo ibed osiep daktari. Matiende nonego e klinik samonyisi ni dhi e klinik samonyisi no, tim gigo minyisi kaluwore gi yor chiemo, kata yedhe mimiyi mondo mi muonygo, chanjo mimiyigo, tem mondo mi itim gima
daktari nyisi. Yedhe michiwe klinik go ber kendo gikonyo geng'o ng'ol ma inyuolo godo nyithindogi. Ilero maber mokal ge jathin nyaka warite iye nyaka oko gi chanjo kachiel kod ritruok maber mondo mi owuok ka ongima onge kod ng'ol matindo kata madongo kaka ng'ol mar obwongo madendo ni autism. Antiere ga weche moko maliekore kotenore kod weche mag chanjo. Ni seche ma omi nyathi chanjo, myths and misconceptions gin weche maliekore kotenore kod weche mag chanjo. Ni nyathi ka samoro omi chanjo to kapo nono ni obedo ng'at maduong' ok obi nyuol kata obiro wito tekone mar bedo ng'ama miyo kata mar bedo ng'ama wuoro. In kaka jagono madil ga kod joma mine ithoro ga winjo ni myths thoro ga bedo mag kata weche maliekore. Ji nigi myths mopogore mana mokwongo mae wawacho kae autism. Jomoko kawo ni chanjo kelo autism to wawacho ni gigi gin gik moko ariyo mopogore. Machielo ibo yudo ka ji wacho ni chanjo ni ng'amo chanji dong pod oyudo tuono. Wawacho ni chanjo duoko mana konyo dendwa loso roteke mag del ma kopo ni tuo ni omakowa ok obi nyiso ni tuo ni ok bi makowa, tuo ni bo makowa, ten mana ni koro teko ne bodok piny. Machielo jomoko wacho ni an chanjo abodhi sama en gimane ma yiero. Ooyo, ok en gima nine miyiero sama idware no, but en gima ber kiyude sama owinjore. Ok en nine mineno to onego bed ni yude sama otimore nade, sama owinjore gi sama idware no. Jomoko wacho ni chanjo en sum kata ni komiya chanjo tabo bedo gi ng'ol. Abo wacho ni mano ok en adieri. Chanjo geng'owa e yudo ng'ol ma wayudogi. Awinjo kacha ni seche mowinjore kaka daktari owache. Ponono ni itero nyathi kolewo ahinya kopogore kod seche ma daktari nowacho ni mondo mitere ne chanjo, ang'o madhi timore? Nyading'e nyithindo kopo ni nyathino osechako chanjo ibo yudo ka dweche moko kanyi weyo kapok itere. Sami ichako kendo kata sami paro ni seche moko wi no wil itero nyathi wige 6 nyathi ochopo kata na dweche 5 pok nitere mar wik mar 10 wik mar 14. Gi chanjo ibro chake mana gi kuma ni weno, ok ibi chako manyien kendo. Kuma ni weno emo bo chako to abodhi godo mbele nyaka nyathi ni tiek chanjo monego bed noyo. Kuma ni weno emi bro dhi godo mbele manyiso ni tek kata kan nyathi yudo chanjo kochuno ni seche mano wach cha inyalo kalo gi jumbe 6 to kuma ni chako cha emi dhi godo mbele. Ber mondo mi wang'i sama onego bed noyude ni. Ibo yudo ka ma miyo del medo loso roteke nego motegno ahinya. Wacho ni effectiveness ne bedo malo. Nikech nitiere seche ma koseketi yadhi ni e del to teko ne ni malo kata teko ne chako dok piny. Koro seche mano ndik cha daktari ong'eyo ni kochopo ka to teko ne chako dok piny, onego bed ni wamedo, wawacho ni booster. Onego bed ni wamedo mondo mi teko cha odhi nyime kaka dwarore. Mondo mi kapo no yudo gi adek sama owinjore no iyudo ka kolo del osaloso roteke ge motegno ahinya. Ilero kanyo maber mokalo waduoko erokamano. Adiera makende mkotenore kod weche mag chanjo moganda wa onego bed ni ng'eyo en ni chanjo ber, en ni chanjo ber kichiwo e seche mowinjore kaka daktari owacho maka tok dwe ka tok dwe to ne ni chopo kanyo. Ber mar chanjo moganda wa onego bed ni ng'eyo ni ok chanjo te mantiere onego bed ni miyi. Nitiere moko minyalo mi nyathi koluwore kod kama nyathi nitiere kod kopogore kod kapo ni nyathi kata ng'ato dwa wuok dhi kuonde mamoko. Adiera machielo bende en ni nitiere chanjo monego bed ni miyo nyithindo manyiri kaka HPV vaccine madwa ni mondo mi koro wadonje bimbana matin nono. Mana kaka nowacho chien kuro ni HPV vaccine kata mowacho ni human papilloma virus en chanjo michiwo ne nyithindo manyiri mondo mi ogeng' tuo mar cervical cancer. Koro mana kaka chanjo ni ne nyathi manyako ichak chiwe e higa mar 9 nyaka higa 14. Kata ng'ano mokalo higa 14 mapok obedo exposed. Exposure ni matiende ni ng'ama pok oyudo tuo ni mapok oyudo virus ni. To the only way mwang'e ni en exposure en kopo ni ng'ato kuriworu gi ng'at machielo. Gi ng'at machielo kata jogo mosechako bedo sexually active.
Koro emomi iyiero nyithindo matindo gi nikech wang'e nyithindo matindo gi pok obede exposed. Kapok gibede exposed matiende ni yadhni effectiveness ne ni malo moloyo ng'ano mosabedo exposed. Emomiyo wa encourage jonyuol, wajiwo mondo mi uter nyithindo manyiri oyud chanjo ni. Gi piny ma wadake sani nyalo ni samoro nyathi ma nyako osebedo exposed to kaka janyuol ikia. Koro ibro wacho ni nyathina ni samoro nitie higni 14 wetere mondo mi oyud chanjo ni. Ok obi yie ni osebedo exposed. Ponono ni tere moyudo chanjo ni, bro bedo rach moro kata hinyruok bro bedo koso ang'o botimore dend nyathi. Onge rach moro amora mabedo en mana ni effectiveness ne madok piny. Matiende kaka yadh cha dhi tiyo, dhi dok piny. Onyalo tiyo to ok oti maber koso onyalo tiyo completely. Onyalo tiyo to ok oti maber. Inyalo yudo kwanda tamala achiel 1% moro 2% moro. Moro yudo ka pod nyalo gamo tuoni. To kichake maber sama pok nyathi obedo exposed cha tibo yudo ka effectiveness ne ni malo atamalo 90%. Eni chiwe doses adi HPV? HPV ni en gi doses mopogore. Ne nyathi machako chakre higa 9 nyaka 14 en gin doses 2 matiende ni samo chiwe no kaito dweche 6 ichake miye machielo. Kopo ni en nyathi manyako mokalo kata na higa 15 ibo yudo ka gin doses 3 matiende ni samo chiwe no tok dwe 1 kaito dweche 6 kendo ichake miye machielo. Gima ng'eyo ni sirikal osatemo matek yor chiwo HPV vaccine ni kendo osabed ka ichiwo nyaka e skunde ne nyithindo manyiri ma jo higa 10. Ang'eyo ni sirikal owacho higa 10 but kwang'iyo guideline to nego beni chakre higa 9 kadhi nyaka 14. Nwachako chenro ni chien kocha ka wang'iyo kacha gima chanjo en, wang'iyo kacha ber mar chanjo, wang'iyo kacha kidienje mag chanjo mopogore opogore kod tuoche ma chanjo ng'iyo. To samoro ng'ato nochako chenro ni gie kore. Daher mondo mi mul ne 1 2 3 wadendo kacha ni inyalo mul 1 2 3 ma oganda wa wigi okonego wil godo general tips e weche mag chanjo. Ma kata ng'atimore yudo chenro ni en us to mowi okonego beni wil godo kotendo kod weche mag chanjo. Maduong' ni chanjo ber. Maduong' ni chanjo ber. Gin safe. Kendo gitiyo. Gikonyo dendwa loso roteke mag del mamiyowa mondo mi wadhaw gi tuoche gi kopono mako wa mbele kanyo. Gimiyowa wadak ngima maber nikech ogeng'o wa yudo tuoche gi. Ogeng'o tho manyalo bedo ni kelo gi tuoche ma inyal geng' e yor chanjo gi. Daher jiwo mine jomadongo ni mondo mi wayud chanjo gi. Ok ochuno ni nyaka sama irit sama idwa wuok oko ekiyud chanjo ni. Chanjo gi yudore gintiere. Mowacho ni mag travel vaccines gi giyudore osiptende mag ji giwegi. Ng'enyne ok inyal yudo gi osiptende mag sirikal. Seche mag nitiere osiptende mag ji giwegi to gi osiptende mag sirikal gi. Manyiso nang'o? Manyiso ni jogo manyalo chudo ema omi thuolo mar yudo geng'ruok ni. Manyiso ni jogo mok nyal chudo onge kod thuolo mar geng'ruok ni. Ma keto oganda wa kaka jo Kenya kanye nikech onego beni waduto te wayudo thuolo mar bedo kod rateke motegno. To seche mopog nitiere moko mag osiptende mag ji giwegi kende, moko mag osiptande piny owacho keto akanye kaka oganda jo Kenya. Ma ng'eni en challenge lakini ibo yudo ka gin yedhe ma bechgi anyalo wacho ni malo matin. Emomi ibo yudo ka ng'enyne osiptende mag sirikal gi onge kodgi. To daher jiwo ji mana kaka nowacho ni ngima en mwandu. Wang'eyo ni chanjo ber. Kopo ni nyalo dwarogi to giyudore mana wacho ni osiptende mag ji giwegi machalo kata karwa kae ginyalo yudore. To gi karwa ka wang'eni wa either ng'ato nyalo chulo katiyo gi cash kata medical cover gi insurance covers gi. Koka dhi matut ahinya moro chanjo kata vaccines minyalo yud siptande mag ji giwegi nego gi thoro chalo nade kata kokipimo nwa matut ahinya inyalo pimo nwa ni onyalo bedo kama chanjo ni en magima to nego ne nyalo bedo kama. Gipogore chanjo ka chanjo. Mana kaka nyalo wacho chien kuchocho ni wantiere gi chanjo mar homa kata wacho ni flu vaccine orange chakre 1,700 nyaka 2,250. Wantiere gi chanjo mar meningitis mibo yudo ka orange 8,000 nyaka 9,000. Wantiere nyaka mar 9,000 chanjo. Okay, erokamano ahinya. Kwatieko chenro wach madiher mondo mi wagodo odiochieng' ma kawuono.
Adwa go erokamano ne kelo twak mar chanjo ni. Daher nyiso ji, daher jiwo oganda ni mondo mi wakauru chanjo nikech wasaneno ni chanjo en gima ber. To atemo jiwo minewa ni wateruru nyithindowa e chanjo. Giyud yedhe mowinjore e wang' sa gi kaka ondik gino. Ang'e ni wuoth nyalo bedo mabor, lakini watemuru nikech gima duong' ni ngima mwandu. Ngima en mwandu, mane thor wach ni gima duong' ni ngima en mwandu. Seche ma intiere kod ngima maber, intiere kod mwandu, intiere kod kwe mar paro, nyithindo nyalo dhi skul kendo ginyalo somo. In owuon kaka janyuol bende seche ma ingima kata seche ma nyithindi ngima, inyalo tiyo tijeni kimedo tiyo matek mondo mi ngimagi obed makare. Iwacho ni karu ka en kanye, oyudore kanye? Iluongo kani AR Healthcare Clinic. Wayudore gwenge ma Kisumu, Alimran Plaza, first floor. Akotho ni maduoko ni erokamano makende kuom yie twak kodwa weche mag chanjo ne AR bende waduoko ni erokamano kuom miwa thuolo mondo mi watim chenro ni ka kendo wageno ni 1 2 3 puonj ochopo ne ogandawa. Penj laktar kokalo RamogiTV, ngima en mwandu. Kapo nono nitiere kod nyathi monego bed ni yudo chanjo, tem matek mondo mi oyud chanjo e seche mowinjore kaka owinjore. Ka nitiere kod nyathi manyako, tem matek oyud chanjo mar HPV mondo mi okonye geng'o tuo mar kansa mar od nyodo kata dhod nyodo madendo kata ni cervical cancer. To po nono ni in janyuol, ne ni nyithindo duto te oyudo chanjo kaka dwarore. Kichiwe skul, kik ikel wich teko, itamori ni nyathini kik mi chanjo. Mata chenro ni en Andutho Tieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, ngima en mwandu, oriti masane.